pile pile. To kane Raila Odinga owachone ni jatend piny weche moko ma nyithinde wache mbui gi kik buogi. An oseyanya higni mang'eny. Magi gik moko nego bed ni timo ang'owa, thago wiyi ni chapo wiyi. Yie uwe ndicho madhi mbele ni. To nochung' tok ka Raila Odinga oseloso mowacho ni we will end abductions. But we are also asking parents, teach your children manners. Emomiyo an achung' kama wache kenda medo nuoyo. Ni jatend piny kano wacho ni we will end abductions to ng'eyo gima wacho okotho losa. Ong'eyo. Mar ariyo, Justin Biden Muturi bete cabinet. Mambaka mora migoyo mar piny Kenya. Bura miwache mogik kata michake en cabinet. To Justin Muturi bete cabinet. To Justin Muturi osewuok oko diriyo elela. Mo wacho ni sirikal ong'e weche mag abductions. Make mana kanyo winjena kaka JB Muturi ma jatend migao e sirikal achiel wuoyo ka osiemo jatend piny ni yie mondo tieke weche mag dhicho gi kama kaka JB Muturi nyocha oloso juma mokalo chien. We sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. Kanyo jatend migao mochune jotiche pachoka JB Muturi kanyocha loso kanotene kod jodito mag riwruoge ma ok mag piny owacho mag oganda ka en bende osiemo ni Mr. President ne sengo mar tieko ndicho gi senior mana kar dhogi. Emomiyo wawe uru badhore gi wach. Wawe uru gosiboi ne jogo ma nyithinde gi oselal. To kuom hawi marach bende oyudo ka nyithindgi go tho kata wedegi kata osiepegi. Mana kaka Justin Muturi wacho. Wechegi nitiere kom tend piny Kenya. Wechegi nitiere kom tend piny Kenya. Ene monyalo wacho ni gigi nyaka koro rum. Nikech wasewacho chien kata VOJ. Nika ogai mar obila Douglas Kanja wacho nokia. Jatend kweth mar obila mar DCI Amin Mohamed wacho nokia. Ang'o ma mono janjore ndhiyo nyarawila ni kowuok ka tang koro wachni nikech ji kia ng'ama ndhiyo ji to nyarawila ni okawa to tim nade olalgo. Ineno nikech nyaka wabede piny manigi oda. Makata ka ondhi ng'ato to wang'e ni ng'ane ondhi to bang' kapok otieko seche 48 titere doho tiwacho ni ng'ane no ondhi to ndhiye nikech achiel 2 3. Bro bedie maber moloyo to kar bedo ni ji ndhiyo to onge ng'ama dwa yie notim ang'owa. We monda nuoye kar dho Senator ma Nairobi Edwin Sifuna. VOJ ing'eni sama ilalo ng'ato mitero ringre od kano ringre nitiere gik manyaka ndeke. To kata obila bendo ng'eyo ni ka en ringre mokwanya titere kar kano ringre jomotho. To obila no nyaka ng'no ndike nyinge, ondike ni namba ne en adi, tutie station mane, to ringre mokelo ni no kwanye kanye, to tim ang'o to no kwanye sadi. Ticket aketa ni unidentified male or female African. Ang'o miyo mari jogi tidhi kao tiwacho ni ibola bola maonge nonro mora ni ng'awa manoki. Nikech kata mtoka kodonjo city mochari kacha tinde awinjo iluongo ni Nairobi Funeral Parlor. Yes.
Nairobi Funeral Parlour kanyo kata mana mtoka modonjo kokelo ringre nikech gigo ng'ato kuoth ga wuotha to go egoke to donjo godo kanyo. Nitie mitoka madonjo kanyo. Onge kata namba mondiki ni mtoka namba KCB W61 ang'ang'o gerigo emano donjo ka to dhi omany wuon mtoka mondo penje ni to mitoki ni tarik kama ng'ama ne ni kode. Emomiyo jogo matiyo City Mortuary kata Nairobi Funeral Parlour nyaka gibende giduok piny mondo giwache ni to ringre makore yudo kagi nochopo kanade nikech VOJ macho hotel midonja tiwacho ni chai na mandazi to kitieko te chulo tia makata nonro mari ni to ni donjo kanyo sadi ni donjo ginga to ni kacha en kama important ng'ata madonjo nyaka ndikre ng'awa matero ringre gi kuro mage penjo ma jogo bende nyaka duoki emomiyo an VOJ kaka nene en ni piny owacho ng'eyo weche ndicho gi jatend piny no osewacho ni gibotieko gi Justin Biden Muturi bende okwayo jatend piny nikech ong'eyo gimo wacho jatend migao weche gi jatend piny emanigi authority and power tiego kata wacho gi ero kamane Nyarowera machiegni mose Nyikora Mogajwang donjo ka wach mar kuyo mar ndicho ni pod omako dhowa kabisa kaka oganda jo Kenya. Mokwongo mose na Nyikora Mogajwang. Amose Nyikora Mogajwang ni aneno ka gichiew maber kendo ang'eni ng'eny gi winjowa madend gi lit be kata winjowa kuonde mag intiere to wagone gi erokamano to wan ka wachopo kabe wagone Nyasaye erokamano nikech ok ji te machiwo mawinjo ka dend gi ber kendo biro e tich to dhi mbele kendo wayudo kaka watwak gi jopiny. To kadonjo wach mar ndichono kapok adonjo winjo ka je nete mulo wach mar Arsenal. Ngeni Arsenal tago ga chunywa sama gitiyo maber to nyaka wamor kawuono wanindo kwa mor. Nindo gi wuoche. Wanindo gi wuoche. Last ugonyo wuoche kuchiew. Pok wagonyo pod warwako to ji nyaka ng'eni ne watugo maber. Tugo to no tugo maber lakini ng'ene ka ligo rumo tok penj ni ne un gi gonde adi. Ng'eni be ukaw lig. Mano kende. Koro walemo wang'ne no waka ng'eni gini ma waga mana e dhogol kacha. Kami mayo waka. Sibonye kanisa mali maya. Koro wach man tana paro ni adoduoge chik mokwongo. Ing'eni king'iyo chik 2010 constitution nitiere gimomiyo ne nitiere independence mar police manodonjo manena achiel. Mar ariyo nitiere gimomiyo kane ineno ka reforms manotim kata ndalo Uhuru Kenyatta nitie gimomiyo ne gitemo transform the National Police Service mondo bed service not a force. Nitie gimomiyo ni loke service not a force. Nitiere gimomiyo ni kele mondo bilo dag machiegni gi jopiny mondo ging'e gik matimre gi jopiny mondo interaction otimang'owa obede trust gi confidence ni. Ting'eni ka wawacho wach mar ndicho mani ji lal. Ting'eni koro kata ja Kenya ma kawaida penjo ni ang'o matimore nikech mokwongo civil societies ne wacho ni jok malal gi gin jok ma luwo sirikal social media. To ni neno kaka jok mano okaw kaka jomlolongo foma ncholal ka. Kane ng'iyo gin jok ma kata accounts onge maonge kata social media. Koro bido gi penjuri ni to ne gin jokuoge, ne gin jok machanade, ne gin jonjore, ne gin jok mane jopiny olinch, to kata ka gima kamano timre to mana gima senior wacho. Del koyudi kata ng'ato kotho e ot, ineno ga kobila mabiro to timang'owa gole be matere mochari. To kama en unclaimed body, John Doe moyudi moter e mochari. Samo chopo kanyono kata ne en mana ng'ama identity ne unge. Sani serikal negi data mar ji. Manyiso ni dine gikelo kata mondo ging'eni we watim fingerprints mondo wang'e ni magi ne jok mage. Makata kano kele ni unknown. Onego beni within a period of time to giseng'e ni mane en ng'ama kama. Inyalo paro kata ndalo mar anti-government protest mani neno ka sirikal ma Nairobi County no dhi e court. Mowacho ni gidwaro lesen mondo gi ik ji ni dend ji ng'eny. Tineno ka wachno no dhi mobedo wach matek nikech ni
wacho ni to be gitemo ng'e ni jok ma gidwa ni mondo giik gi mass burial gi gin jok mage. Nikech notice mokwongo nyaka bedie ne ka dipo ni ng'ata wat moro lal ringre unclaimed bodies. Public Health Act wacho ni nyaka make that public declaration. To sirikal be nyaka tim juu chini mondo teme ng'eyo ni to jok ma gidwa iko gi gin jok manade. Nikech pile to ji dhi e station ka ng'ato telo report ng'ato wolal. Ntiere jok malal higni ndalo moko kanwatiyo Kakamega ntiere staff ma standard mano lal mani wacho ni no yudre accident Bomias nyaka kawuono kieni en higni adi podi Bogonko Bosire no lal Mwendwa Mbijiwe Mwendwa Mbijiwe be no lal ni koro yudo kama gi report masama un gi ringre yoyote mokunyala identify to nyaku open up mondo ja Kenya mamanyo ringre chakato bed mana ni ne oyude Kisumu onego land mondo ng'ata ma wacho ni ng'ate olal kata en mana Nairobi kata en mana Garissa kata en mana Wajir onego beni odhi mondo dhi ong'i ni to del moyud ni en ma wamanyo chakoso nang'o ngech ineno kata Wajir kochecha bentie MCA manolal manyaka sani mabe wacho ne ntiere ang'o e doho koro ing'eni yudo ka koro ka Inspector General mar Police nyalo donje doho to wacho ni en jok mipenje gi okong'eyo kama nitiere to chik to ing're matek kendo wacho ni achiel kuom gik ma sirikal onego tim en security ma dhano. Koro ka ana wuon okanyal yudo security nano to kara achung kama chal nade. Nikech mane monego beni sama ng'ato lal no kata ka gimoro timre to nego beni obila nyaka wuogi mowacho ni wasetemo wasemanyo waseyudo ni chieng' mano lal no ma ng'ama ne wuoyo go mogik kata kae kama no kawe mondo japiny mabe chunye menyo cha onena adieri obila ni kanye ni kode makata ka koro giyud ng'atgi to gineno na dieri ntiere effort mobedo made. Tanduk manitiere kanyo mos Nyarawila kuom ng'adi 1+1 kimedo nyaka bed mana 11 jarieko jowacho kamano mara ng'o momiyo chieng' ma jatend obila gi jatend DCI dhi e doho ema jogi koro ringre margi ofwenyo ni nyoni gin City Mortuary kes mokalo chien cha nitie jomoko mabe nolal chieng' ono ma jo sirikal odhi e doho to jogi koro we iyudo ni moro no kwany kamachielo moro Luanda kia nang'o pattern ni donge nyalo kelo chich mang'eny. Emo neno kana chako kawacho niya chik ni kaniloko katiba ma 2010 gima ne ji feel ni sirikal of the day ne tiyo gi obila mondo nyanyasa ji to kata nchi neno kata Trump kano biro chiel kuom executive orders ncho wacho ni security ok bibedo weaponized nyaka giti tijgi kolingre gi kaka chik dwaro to mane momineno kata sani inspector mar police mominche neno kata ka jipenjo ni to interior en ang'o momiyo giwuo to ng'ato dogo duoki ni chik wacho ni independence mar police momineno ka gin nyaka gi National Police Service Commission matimo recruitment matimo gimora mora gintiere gi IPOA mang'iyo ni to be obila otiyo within chik kaka chik dwaro koro yudo ka nitie nyaka oversight institutions gi nitiere institutions mok ginyal wacho ni gin giwegi ok gitim ang'owa ok ging'irre giwegi emomineno ja Kenya ma kawaida kodhi kobila to dwaro ni mondo yud ang'owa konyruok nikech oneno ni kae manyako tim ang'owa emoyude konyruok to mane momineno kata kane inspector kori dhiro madhiye obila onyalo wacho ni security gin gik ma sensitive moko nego wuo lakini jok mamanyo jogi ka to nego beni ntiere kaka wuoyo margi kata kaka iduoko gi ang'o gini duoko ne gi chuny ni adieri ntiere gima ng'owa ma obila timo momiyo kata ka jogi olal kata kok yudi to nitiere kaka gimbok ginindi mane tich magitimo ang'owa gitiyo but ka koro chopo kama ng'ato lal to koyudi to en mana ng'ami yudo e mochari ting'eni koro penjo ja Kenya kawaida ni to koro kata an kawuok ka Royal Media sani to kawa maybe kata samoro ng'amo kawo keno bila ena janjore moro mogine but nikech koro nitiere loophole moro manitiere mane void ne ma koro embo timo ang'owa ofil koro yudo ka an ng'ama no kawa en ng'ato moro nono lakini nikech koro na lal ibro wacho no bila motimo ang'owa olal koda. Governor gini loko kite piny maru tinende oganda ma oselal moko yudo ka ringre margi ni e mochari sirikal wacho ni ok en wan dobed ng'a koro Victor mokwongo we aor ote na mag kuyo ne
anyuola wede kod osiepe ne jogo ma josewito ngimagi e lwet obila mobilogo monego to gi molal godo nikech iparo juma mokalo ni emanyo kes mar nyathi manenegi mano baby Pendo manenegi Kisumu ma kes ne osebedo ka yuare ma rabura nyaka kama koro wagikieni to magi gin gik ma osebedo systematic osebedo kabiro to wakwanyegi kama Nyarawila weye godo no. Victor, William Ruto nowacho ni jomofuwo rumo Kenya. Sama walose kodi ni tek sana raia kata mana ng'ato ma ok otudore go bila mondo kwany ng'ato Nairobi ka malal godo miru tek mok nwang' kaka ikonyo. Nikech Victor, kata sani ema nyathi olal ti wuok midhi go report e station mar obila ka obila ne onge gino to ka gichako investigation to gilony mantie manyasani Victor gi simbe matindi tiyo godo gi ok chop seche 24 ka pod ok omak ng'ano. Omiyo tek sana mondo geng mora mora ni kikundi moro wuok ni koro mako ji mobila ok ong'eyo. Emomiyo gini duokie kama jae chake gocha nikech otieko wach kochako wach. Kowacho ni William Ruto ma en president mar Kenya ong'eyo joma mako jogi. Ong'eyo joma ndhiyo jogi to owache maber kaluwore gi gima William Ruto ema nowacho kende mbele Raila Odinga ka entiere alap mar Raila Odinga Homa Bay. Bang' ka Raila osewacho niya en owuon oseyanye to bo osewacho weche mang'eny kuome en owuon oseluonge gi nyinge te to pod ok ondhiyo ng'ato. Owacho ni gigi mana kaka joluo ne wacho na yanyo ok moki. To mar William ni to chalo gima moko. Misechego ema gino nochuoe mowacho ni jogi koro wadhi weyo mechko. Wadhi chungo. Ok ichung gima ok ichako. Gimikia bende di chungi. Koro number 1 duoki ni gini ong'e. Mar ariyo duoki ni gigi itimo go bila. Nekech Victor kanyi winjo achiel kuom Hussein Alid ma achiel yes Haki Afrika nyo wacho maber ni jogo mose maki kasa magi wuok mondo mi gidhi gindik statement to bila frustrate gi obila ok operate kodgi ka obila no nego bedni bakare ka ok gimak jogi to ng'ama nyo maki oduogo emonego nyiswa ni to terwa kama nyo maki eni to wach mane mano wachni koro bedo ni obila siemogi obila buogogi koro migi luoro ginyal wuok oko mae emamiyo Bidan Muturi nyo wacho niya kare koro nego wabed gi a commission of inquiry kama jogi nyalo wuokie oko maonge luoro nikech ng'ene jok manomaki moduogo ka be koro nigi luoro nikech nosiemgi ni kik idhi wach gi minene burbala. Moko nyo nigi luoro ka giwuoyo ni kuonde moko manodigie ni chalo kambi mag jolweny kuma nowegie ka gidokie koro miyo ma e jogi nigi luoro. To ni winjo gima Bidan Muturi nokuongo wacho chieng' manowuok koloso e press conference mokuongo nowacho ni en dweche 6 nyaka ne ndhi wuode to pok ondiko statement. Victor, obila kanono any criminal activity to gimichako godo mokuongo en dayo dho jok mondhigi to nyaka dweche 6 nyocha pok jogi no dayo dhogi. Koro mae nyisi malong'o ma ok wawuondre ka en nikech wan ng'eni ok wawuond ga jopiny no bila ong'eyo joma ndhiyo jogi. Victor, opposition leader ma Uganda Kizza Besigye nondhi pachoka. Piny Kenya notamore ni gin gi kia ng'ama ondhiyogi. But bang' ndalo 2 piny Uganda loso kachiel kuom jotelo mag piny no wacho ni wan onge kaka ne wanyalo dondo Kenya ma wandhi Besigye ka sirikand Kenya ok ong'eyo kendo ok otudore kodwa. Victor, miyo moro ntiere manyicho ndhi ka ma e piny Tanzania kendo ondhi mane bathwa ka mo ocham kode ng'wech ka ng'wech ochomo Namanga. Inyalo nyisa ni ere kaka jomoko nyalo wuok e piny moro mabidhi. Koro Kenya osebedo piny ndicho. Koro kaka wandhiyo gi pacho kae kaka wayie bende joma ya oko bedo biro ndijowa ka. Koro miyo
kama gini duogie Victor en niya end goal en mane mae ema miyo supporting sirikand William Ruto bedo matek makata idwa wacho gimoro kuome maber to tami wacho nikech gigi miene gi chilo samotimie gigini miene gi chilo pachoka to bende miene gi chilo e pinje maoko momiyo kata inae baraza moro idwa ni wache ni osetimo magima Victor kidwa ng'iyo gima sirikand William Ruto osetimie maber kata ose succeed to en mana mbicho ne kende nikech penjgi e windara okibe yudo penjgi e maendeleo okibe yudo penjgi e weche mag thieth ji tho hospital yedhe onge chakiduogi penjgi e weche mag somo mbolea mabende ne giriethore giwacho ni mbolea nitie kuome no mokerot giuso nyakalo penjgi e weche mag somo sama wawuoye jopuonj oketo nyithindo e kor nyithindo ni dala koro miyo mae bedo matek taparo ni gima chalo gima ne otimore maber Victor achiel eni ndicho mar nyathi Muturi ni kare bende nodwa miyo gini obetie maber nikech sama mag jodito gi moko Victor kapok ing'ada dakika achiel to miyo joma dongo gi bende wuok losie gini iwinjo ok wawach notimore gi maber to wawacho mana kaka wawacho pile ni ntiere moko ma bende samoro kosoko jogi ka koro a senior cabinet member nyalo wuok malos kama nikech Victor mana kaka wawacho ni kopuke mowuokie nam monyisi ni nyang' tuo to in ma ok idakie namni in to dang' itamri nade to puke makone ni jaduong' nyang' tuo kocha erokamano ahinya weche teka nyakwara mga jo mane mana nyo mane wasenda kapok ochiek nitiere weche moko mathoth ka mabende wagombo wawuoye ing'eyo ni piny Kenya en achiel kuom pinje kata kamano nitiere kido moro kata pattern moro ma wanyalo wacho ni en systematic kaka Nyawda osewacho ma bendo ng'isi kanyo ni ka samoro rao nie pi kata opuk nie pi to wuok oko to ng'isi ni nyang' tuo dagi wachno nyalo bedo matek ahinya nikech joka ng'at achiel ma kama gidaki en kamoro achiel kende nyakoro mwajwang' magi te timore Kenya ka piny gima bende osebedo ka golo weche riwruok mano mar EU kokalo kuom jombetre mag nyocha osegolo ote margi riwruoge mag piny ma ok mag piny owacho machalo IMLO gini kanyakla kod mamoko bende osebedo ka golo ywak ewi wach man dhicho mar piny Kenya ni ma ok en mokwongo nyakwara Mogajwang' to gen gi weche ma bende wabro dhi nyime kod temo ng'iane na oboke moro pacho ka nigi penjo ka ni to dibed ni kweth moro mar obila ma tek mamako jo Kenya ochako sieko en penjo nikech kit gik moko ma osebedo katimore ma en gima jo Kenya bro dhi nyime kod goyo mbaka matut ahinya arita mari en gima duong' ahinya ma bende kela e piny to bilion 15 mane sirikal mokalo cha notiyo go e weche maketo CCTV Nairobi ka bende tiyo joma dongo ok obedo nje wachno sani miya jopiny penjo Uhuru Kenyatta noketo 15 billion mar security surveillance wanyaga gi control room ma ing'iyo kaka weche mag njore timore city ma Nairobi ka to kata kamano Uhuru Kenyatta timo ade kende mowacho ni security starts with you yes my Kenya anyway okay mano ne project ge erokamano Mae Kenya ma dun bura mar ODM benia kikiore ntiere kweth ariyo mar ODM in government, ODM in opposition. Weche ma jotelo osebedo ka wacho gin weche mokikore ka weche moko liekore ni kamoro kuku maduong' mar party CMC kidek bedo kod buchgi mar bedo kod duol achiel weche moko machandogi. Ma nyakwara Mogajwang' timore kinde ma jakom mar party nyocha wuok oko ka wacho ni ok de wang' ot ka nyathini ni e iye. Jagoro osebedo ka wuok oko ka wacho ni ok gine i sirikal kendo mano oko mayo gi ratiro margi mar pingo richo ma sirikal timo. Mae kaka weche nobuki nyakwara Mogajwang' jumbe ma okalo chien. Winyanena. As a community here for 60 years since independence, we have never had a minister sitting in treasury. We have a minister for energy. We have a minister for blue economy. We have a minister for cooperatives. We have another minister for East African community from Turkana. For the very first time, Aluo has become Attorney General of the Republic of Kenya. So I want to ask you, should we now start fighting these people? Should we fight them? So as a party, we must also recognize that our people are in the government. We cannot begin a war, open a war against them. Otherwise, we will be a party of contradictions.
So that is why we say we are preparing ourselves, and we are not a merger. We are a standalone party, but we must also understand that we have our people inside. When your child is inside the house, do you burn it? Mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Manoja goro mar party mar ODM Kaloso bado ka wanyalo yudo duond Sifuna SG ka bende wacho ni en wuon obiro chung'ne adieri and nothing but the truth. Winjana kaka SG no Loso no wacho ni obiro chung'ne adieri makende ne weche machando jo Kenya. Winjana na. Ulinituma bunge nizungumze ama ninyamaze? Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme? Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Wacho ni kata kod chwe machalo nade kata chieng' rieny makaka en ochung'ne adieri makende ka jakom wacho ni chama mar ODM ochung' kar kende. Tok diwang' ot ma nyathi ni e Governor. Victor, ngine wach ODM ni tek. To oyom bende. Gimo mi achako kodi, nyo ine lok tich mar party mar ODM. Kamoro nitie maling'ling moko ma jopiny nyalo ng'eyo kuom limbe manyo itime party mar ODM. Victor, na timo limbe ne kiji ng'eni kinde duto uroma ka na onge portfolio. Idhi manyo ticket. Koko dhi manyo ticket ichako chono. Samora gine na giwinje ywak ni kasa portfolio ni biro eto gi para. Ichako chono ibo yude. Mano mana miseto gonya na Victor. Aparo ni ODM ni kama tek mane adieri. To kanyago mbaka gi jaduong' Oduro Ng'wen. To nyo kona ni ODM chalo gi ot ma nyithindo ng'enye. Maman to en adiera. To kona nyithindo ka ng'eny to kaka gimedo pong' to bende jaduong' bende iga medo romo. Ido ka koro nyithindo ng'ato nyalo wuok, nyalo wacho mare, to mano ok nyis ni gionge ginie pogruok. Makmana ni king'iyo nikech kinde duto Victor e fwambo kae wawacho ga ni minyisi opogore gi matimore. Minyisi opogore gi matimore. Omiyo aparo ni ajir mantiere ni ODM ni kama tek. Kech sani igane gi celebrate anniversary mar 20 years. Nyaka ne chako ODM. Sama gidhi alo higni 20 nyaka ne chako ODM ne. Mana kaka ne wawacho chien kacha ni ng'eyo ni king'iyo to ODM osebedo kuom thuolo mararie. To kinde duto ogika ma orochie. Obiro to gika morochie. Koro sani moko wang'eyo ni to rochne ni dibedo nade. Tachiel kuom gima nye wuokie mbaka manyo wagoyo Victor. En ni tabu man ka en nitie jok manja no odhi donjo e sirikal mobilo mit sirikal. Koro ka gisebilo mit sirikal nikech sa Victor gisebilo mit sirikal ni to gimokie. Ne gibila matin. To giringo gi moki, koro golo gi odhi obetie matek. Koro mae mamiyo Sifuna paro ne jogi ni jokama kata kuchamo kamano to pod odwa nitie. Koro tich ma Sifuna nigo tek nikech Sifuna joriembo winye bel. Winyo odhi obilo bel. Jaduong' Oduro Ng'wen nomiya wach moro monyisa niya. Ni Victor gini chalo gagak mane Nyasaye oro. Mondo dhi olim ka piny osetuo Ndalo Noah. Koro mae tabu mancha jakom otimo ndalo Noah. Taka kodhi to yudo ring'o, taka kodonjo mane chamo gigi, taka kodonjo mane chamo gini, ma koro agak duogo tamo. Koro magi agege manitie. Agege moko nyodhi oyudo ring'o kucho, jo koro nyodho. Koro duok gi tek to par ni Nyasaye manoora agag cha. Manong'e na agak to pogore ga kuru. Koro akuche odongu to penje ni tagak gigi degi budhie manade. Koro giwinjo mana ni kwe. Koro jomago kwe gi
giyudo ring'o kacha. Mae mamiyo ka gavana ma Homa Bay loso kaka loso no tiwinje kowacho ni wan ye sirikal. To en ye gina adier. Kendo yudo ring'o kanya adier. Victor, ka ne ng'iyo jumbe ariyo, ang'o ma demon gavana ma Homa Bay siro sirikal kendo losie kamacha, to ni neno ka ok oparore apara, to William opare nyaka gi wuon pargi. Gi dho literature koni tiyo gi raim. Tiyo gi raim nyaka wuon pargi bende no ogwel ne lemo. Mano jaod gavana. Wuon pargi bo par. Koro ka gini nitiere nyaka gi jaodi, dala te usedonjie. To pod ng'ato nyisi ni gini rach. Victor. Koro mai nyaki understand ni joma wan godo ka gin joma nitiere joma chiemo ma wigi owil ni kata gi chiemo to weche mag shaka pod thung'o jopiny. Weche mag school fees ok iwinj ka koro jogi wuoye koro nyaki understand Victor ni jok miwinjo support governor sirikal ka gima piny rumoni. Nekech Victor ibiro penjori gima nyo Sifuna wacho. Wach moro biro ni praise and worship. Jok makoro lamo William Ruto to kendo pamo gi pako maloyo kata wajumbe mano yiere ticket mar UDA. Gini ema koro gipamo kendo duond gini male kwaya kacha makiwinjo ka giolo base gi alto. Victor to giole moloyo wajumbe mag UDA bende penjore ni to jogi de dudu wapamenya moloyo wakata wan mane wago kura. Jawanya ng'wenyo kuon moloyo. Gidwa goyo tonje ahinya to nyisi ni kech ma jogi osebetie. Victor, kuom thuolo mararieya jogi nyocho osebetie kech emomiyo ibiro winjo kaka Luma loso kaka loso cha. Victor nyaki understand. Duond bura iloso mondo jelo sirikal. Igni 20 ka jogi pok oloso sirikal. Ka pok odonjo sirikal. Ka gidonjo gi tielo achiel makosa ne kanye. Koro mai momiyo ka ing'e tabu ni ok gidonjo gite to be ok gidwa yie ne gidonjo. Koro jomo donjo moyuto ka wacho ni un ka wasechamo to umbu yien wachame low. Iwinja to jogi chamore ni uchamo mana maru. Koro jogi wacho ni un kwa chiemo kama to ling'ura ling. To ntiere a group ma bende pod dong ka gin soba matin. Jogi duto gin jo ODM. Joma chiemo ka gi joma ok chiemgi. Gin jo ODM te. Minyo miya penjo jaduong' Oduro Ng'wenia. To ere gimomiyo kare jok manotelo State House machalo Mheshimiwa Jalango gini ka. Nyuri ido negi kendo nosiemo negi kuyudo ka chiemo gi sirikal mit kama. To wacho ni mano kinde duto wasamon jok ma odhi ataro mar gima party dwaro. Koro Victor gima dhi nyime ni biro dhi mbele nekech ing'eyo ni nitiere bende jok masani kakimedo kone ruoth ni ruoth idaga ming'a jok mikone William kamano mondo daga ming'a kaka samoro ing'wenyo ni otonje moro mabet lach. Koro mondo miawene jowadwa Victor mae en midhiero mamako ODM nekech kama koro gikiene en party motegno. Temo mi ibiro yudo ka kata mana ute fwambo mang'eny bende menyo ODM nekech ODM ni ne en okumba mar jo Kenya to ok jo Kenya kende nyaka Kaluo mangima. Sane Victor ineno ka Rigathi Gachagua nyoko no dhi lando party mare. Ang'o momiyo party gi sama gitegno to ganda otegno. Emomiyo ok dwa gombi ni mondo ODM obed mayom yom. Nekech oloso party cha Rigathi Gachagua iko joge mondo mi kobiro bire tebo gi joge gi to biro gi wajumbe ma en godo moluore. Emomiyo da bed maber ka jogo kata doko ni gichiemo gi William kamano gi jogo maonge to ging'ini to ere kaka ginyalo chiemo lakini party odong kongirore kar tiende. Mane kibarua makoro gin godo. Erokamano. Nyarwila ODM ni kama tek ahinya kendo kit siasa makoro gore tinende en joma pingo bedo ni ODM nigi winjruok moro kata be ni yora ndika onge ni gin joma ok ohero ga ni oganda luo bede sirikal kaka jaod bura ma Alego Songanyo wacho. Jaod bura ma Alego Songanyo wuoyo kama ka obado inyalo miwa duondo mondo ame Nyarawila thuolo. Nyarawila dhiadhi nyime thuolo pod mari. Je kama ODM yudre longo nits Martin Kende ma en jaod bura ma Alego Songa Mheshimiwa Samuel Atandi ka wuoyo motegni wach mar sukusuku mosebedo ka kod duond bura mar ODM. Ineno ministers ma wan go kaka mag wandai gi mag mbadigo. Ndalo manita wagore ni mane Kibaki omaye wa ombulu. Dong nyalo paro Kibaki no ma ombulu. 2007. Ji no gore ma jomoko dhi nyaka ICC.
To samane Raila odhi bet piny gi Kibaki ka ginegotiate sirikal makoro ji winjre ni koro sirikal opog. Raila wacho na adwaro minister ma finance ongiso Kibaki ni kikawo minister ma security defense imiya mar finance. Kibaki nongiso Raila ni kanyaka mi minister ma finance tafadhali ter jogi go med gore street. Daka mi ma finance makata ji ogora go Kenyo wang. Kibaki no dag moko mi Raila minister ma finance. Kendo ne komiyo Raila minister ma internal security. Kendo ne komiyo Raila minister ma defense. Awinjre. Kibaki wacho no afadhali lwenyo dhiadhi na we pesa anu kuyu anu kuya we ni pesa in Raila. Kendo ne giwacho ni joluo gin joma kia pesa. Jaluo na ngama na orech. Ok nyal miye pesa no rit. Awinjore. Jogi no se chayo joluo ma joluo en ngamo kauni en ngat ma kidhi Indian system tigi milon caste system. Nitie upper caste kod tie lower caste. Nitie joma ki Kenya kamo kaun jaluo en ngamo nego bedi lower caste. Mantie ma jaluo ok nyal rito. Omiyo ngamo nyalo kawo jaluo. Mano chama no ngisni ni dhi mira ina urech. To koro jaluo no kaun mondo obedi strategic position mar rito sirikal pe sirikal. Kaka goro mbadi orito cha. Nyaka umi ngano luor. Kech en gimi luongo ni sacrifice. Omiyo an adwa na wach ni an a support President Ruto gi gimomiyo. Nikech nitie achaye moko morucho nwa kaka joluo. Achaye sani ok inyal yanyo jaluo loko recho na recho nyal rito sirikal. Mano Atandi Meli Kaloso maja kanyo mar party mar ODM Wuda Lego Songa. Wache maber. Yes. Chura sigana gi story. Adwa kwere kamoro. Raila no kubet piny gi Kibaki. Kiani historia no nosomo kanyo. Raila no chun mondo bed piny gi Kibaki. Raila no kubet piny gi Kibaki no hero ni koro no chune gi. Koro kanyo losi. Wonyamul. Osoma na historia mare mondo ong'eane. We are a house of records. National Accord and Reconciliation Act. VOJ ing'eni gimi penja no kadok chien maber aparo ni definition maber mar ODM ni a party at crossroads. Within. Ena kikiore. Within. Manyiso ni gi struggle for identity. Aparo ni mane kaka wanyalo kete. Nikech ing'eni nitie jo ODM mane nie leadership mar ODM. Mano resign modonje sirikal. Manyiso ni sani onge olemo magin ga ng'owa e chama. Manyiso ni gin gibedo nominated kaka iluongo gi ni experts. Mondo gidonje sirikal mondo gitima ng'owa gititich sirikal. To nitiere ODM the party jomano ka oppositions mane giwegi. Makoro no nego beni gine magitaya ng'owa gine makoro gitayo chama. Ting'eni wane democracy. Pili wacho gani democracy is expensive. Nikech ng'ato ka ng'ato nyaka yie gi ratiro mare. Onge maber to onge marach. Lure gi kaka ine mitima ng'owa ine ming'iyo. Mara de king'iyo kata sani e bunge pokaneno ka ODM ofold mowacho ni wan koro wane sirikal wa cross the aisle. Koro wadhiye majority party. To wawe koro minority ni ne Kalonzo gini jok masani luongre ni the official opposition party. Koro kama wantiere ni nyiso ni ODM pod nitiere kama ne nitiere cha, whether they are in the coalition mar Azimio, whether it is a standalone political party, to ODM pod ni kien. To jok mane gidominate sirikal ka be koro ni ang'owa e sirikal. Kani winjo wige mano kadocha ni winjo ka CS mar Energy Opiyo Wandayi nowacho maber niya wane sirikal ok expect ni wanyolo criticize wawegi to wan tijwa en execute. Erokamano. Nyalo akwa ni make manage kanyo. Akiane sa kawuono ringo matek mokala kani obado ine makawuono ine ng'e wach mar ng'wech ma piyo ma sa ringe ni. Ago mone wa make manage kanyo mondo Vincent Otieno miyoweche manyien laksade kokinyi makone Ramogi FM. Ka waduogo nyakwa Ramogi Nyarawila biro kwanye gi kama Mheshimiwa Opiyo Wandayi nyocha owacho ni okonya pingo sirikal ma NAE. Bedi ka lwedo mapidhi nyakwa Ramogi Ajwang'. Mae gima Nyarawila ne temo kete gi ngero ma oganda luo ne thothne ne tiyogo e kinde ma weche nomoko matek ahinya. Kete mana kanya kwa Ramogi into inene nade wana demokrasia wacha kodwa dipe ni ODM ni akikiore kaka Nyarawila ket ni ODM is at crossroads ma en ka kone ne kete mana ka
En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pipo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Gin gi paro ni ka giketo param gi karan mondo Fukait kamoro achiel gin gibiro winjore. Mano gima an ok anyal yiego kata matin. Nyako ni nigi chir ahinya kendo en nyako motegno. En onyalo kata chiwo ngimane ka mondo kony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Nitie gimoro achiel ma pod chacha. Nyasi mokwongo ne walalo niha. To kendo sani mitali. An ok adwa ng'eyo ka ng'ato ni kata ka onge. Nikech wan nyaka wadhi nyime gi Swaya Mvara. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga jwange akelo ni mana, yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakona magojo Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar Rameny Piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato ak mar Rameny Piny. Chik by
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afwenyo ne en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwe, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in ne wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In your one Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa. Nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj thum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Awore gimomiyo kawuono saa ringo mapiyo ni nyakora Mogajwango kendo nikech dwe kore ka pod wendo kata nyako kaka joluo machon ne wache koso nang'o kata kamano ma chenro mabende japiny bedo kod thuolo mar golo pache. In iwuon kaka janeno kendo jawinjo marwa, ineno weche ma bende wawacho gi nade? Ahinya wach mar ODM ka mano ka nitire ote ka mathoth ma ji oro. Ma ote mar Gilbert Olik from Awendo. Honorable Sifuna is the best political SG in Africa. South of Sahara. Let ODM leave him alone. Gilbert Olik from Awendo nene kamano e ote Marekani. Ondika gi dhongere ni jagoro maduong' mar party mar ODM eno yie kod chung' mare kendo wacho kanyo ni ne jagoro mabende tiyo tije maber ahinya king'iyo dun buche mag siasa ma piny kaendi. Moro ka wacho ni ang'o momiyo rawera ka ondiko gimoro marach wanyanyo gi mbui to kwai ng'i kata odiochieng' achiel kapok gindhi to kaw kata odiochieng' achiel kata kapok gindhi akwayo ni kinde kote pogo e nyukta mondo bed gima nyalo somore mayot ahinya kora Mogajwang'. Kata kamano wageno duoko ma uduto tem amoso jo kaka wanene ODM is a let down ndike jomodhi e sirikal en mana for their own benefits. Kaka Jakom Mwanga, she's a beneficiary, jaode Milemu ayie kod Sifuna ma MP Atandi giloso mana mar moro jatendgi ma en Migosi Raila Odinga. But Kita Waramba, I'm disappointed, especially Gen Z mane otho then gi benefit awacha yueyo an Karen Nyalego gini nyotumo kol Karen Nyalego ni kabisa ema koro wacho ni ogoloko. Kata kamano wane demokrasia nyakora Mogajwang' gin pa jopiny ing'eyo ni paro bende nyalo konyo kama chando kata ng'ikruok nitiere. Bende mana oro ote marika nyakora Mogi mano nasomo SMS ka wachaka luo me ote mamoko bende choponwa e yor Facebook achiel ka wiki kwil ni wane Facebook live bende nyalo yudwa kokalo kuom Citizen Digital App kaka nyawadwa Sine J Bonyo no wacho. Opuk nyalo wuondi manyang' or nduklu. Nyang' nyalo go deal gi opuk mondo bi owuondi idhire no mondo maki watu si wajinga nobato nyango nene kamano erokamano nyam. Moro kai wacho ni maka juma oyawre ODM pod otegno gima uneno no waluongo ni internal democracy in ODM at play. Demokrasi. Hiro kama na inya. Aito
ODM might split if the current leadership cannot listen to the people. The current leadership are opportunists and they don't even care. ODM is confused kabisa. Kuyugija Kasipul wacho ni oneno ka ODM nyalo bare diere nikech tende masani okwinj jopiny ni jogi ohero mana margi giwegi kendo chal ka gima ok idewo mar jopiny ni chal ka gima bagni moro omako ODM kam. Fredrick Osuru ya Refugee Musna Senior J Governor to gi Nyarawila an kaka jakanyo mar ODM asiro wach ma SG Sifuna wacho jotendwa mantiere sirikal ochie mos nikech tijno konyo gi mana gi familia magi. Kowacho kani wengegi onego yep matut sani ok de giloga shagwa mane oluoro piny gi Ruto ka gimanyo kura kanyakla. Ruto kapo ni oyiere Ken 2027 to jotendwa manitiere e sirikal ok ubuneno gi e sirikal. Take it to the bank. And Fred Osuru and Danora Festu wacho kamano e ote Marekairo kamanenya. Felix Ojuaka kani Asat Beach makaji majotendwa oweketwa gi historia for the first time an japiny minister momegi konya gango an kura goyo ne service delivery ok historia. Mano Felix Ojuaka e yor Facebook wacho kamano e ote Marekairo. Jomadongo kapok kawo thuolo mar duogo yamo e ramogi TFM nikech weche manyien adwa mane go wiye kaka jopiny owacho. Dibeni jopiny neno ka gima ne set the ground governor. Aparo ni gimana achiel ma jowinjo wa moro oyie godo kanyo en ni an adwa yie komachielo gi gimanyo Gladys Wanga wacho katenore gi wacho ODM. To gini walk from gimosebed kiwachonwa nikech obedo mfano maber nikech koyudo lemo to paro wuon pargi ma sirikal oparo wuon pacho momiyo wuon pargi ja Kenya magolo suru mabene gi ratiro mar yudo eni appointment okabiro kuom ratiro. Point mabire ni avita sani kiwuok mondo idhi e apisi jowa momilemogi kata jaluo mantiere ofis moro amora e county kucho to jagwengi more mobiro kata mana nyuola to nyisi ni ka osendikwa koro ok wanyal ndiko ng'ama chielo an kae jogi biro wacho nang'owa my point matemo kelo kidhi e county ma Kisumu kacha tiko ni ambe keta bede secretary kata losie chai ka to koni jogi biro wacho wach nepotism ibi nyisi ni ofis makoro antiere ka kawandaika nikech koro nose kawo juma kowuok e location makamani an koro kibiro jogi dhi wacho nang'owa na kelo jowa. Gavana ka mfano malongo koro mae bende nyiso wani jomodong bende we thung'owa ni ka nitiere thuolo minyalo rwaki ng'at ming'eyo we wacho ne ji ni ka e jogi biro neno ni wan joka ng'ato wan ka microphone pod mari fe we wacho ni wan joka ng'ato wan ka joka ng'ato ma ng'ato nyalo donje gi minode otimo mfano maber nikech ng'ama ikuongo paro en mang'o kudugo nyisi ni ginene koro gimoro ma jowa wacho ga ni thuolo koyudore to inti neno ni dhi many mana jagot moro dhi many jakisi moro ni ok idwa kelo jou machiegni ma en mfano maber. Mogik Victor iwachno en ni amen mantiere duon ODM ok biru mosani jomoko biro nyisi ni mane tegno mar party mane kaka gidhi mak mana ni gima duong' mana kaka aneno Sipo Rolex Wasonga wacho ka en ni nyaka ODM balance interest adek interest mar national interest gi balance gi party interest to gi interest ma en dwach jopiny nyaka ging'ine kata ka gitiyo gi sirikal kamano ka tiendgi achiel ni oko to tiendgi achiel ni iye bende gidhi giloso weche mag jopiny machalo nade nikech sirikand ni ok margi ka sama giling' e weche mag SHA to Sifuna ema wuoyo weche mag SHA ene ma jopiny biro nene kaka ng'ama wacho wechegi ka giling' e weche mag education nikech nyaka tandi maloso kamaeni ok wang'eyo ni en to jok ma wuok e constituency moae bende yudo yath bende ithiedho gi maber gi system mar SHA ni bende pesa mar education nitiyo kuno koro it is possible kaka jay wacho pile ka waparne gi dichiel mogik Victor ni nyalo donje state house tidonjo bende gi wiyi ok owach ni wiyi iwe wiyi e go gate kidonje state house it is possible ni donje state house to wiyi bende ting'o gi ng'uti te midonjo go erokamano senior adwa ni donje matin kaka jopiny wuoyo ka bang'e Dr. Fuong ne Nyarawila duonde jopiny en duonde Nyasaye
dongo wachnwa kama. Yes. Voice of God. En dunia sai. Erokamano. Waseduoge ya Ramogi FM nyakwara Mogajwang kendo wakwayo jowinjo wa mane winjo Ramogi FM bang' winjo weche manyien adimba lak sade kokinyi makawuono machiegni uro. Thuolo pod mari. Duond jopiny en dunia sai. Ing'e ni Nyarawila pok otieko. Yes. Wachno. Nyarawila otieko asa. Nikech wawacho weche mag ratiro mag oganda koro idwa manyo Nyarawila nang'o. Erokamano. Nyarawila nang'adi kapok wakawo break kata yweyo matin. Ni dhi nyime kiwacho ni kama ODM nitiere ni. ODM ni akik yore. En gin kama tek kabisa. To aneno kata jowinjo wa moko ka wacho ni koro dik ODM barediri. An aparo ni ODM ok bi barediri. Nikech wacho ni democracy to nitie nyaka internal. Kata boardroom iwachoga ni boardroom wars. Nitie kaka ugoru ma nyaka kombe gene weto. To kuwuok kachicha to wuoyo ang'owa e dhok achiel. Koro jo ODM gima nyaka winjre mano. Kaka leadership ni ka jakom no wene gi chama nyaka gita chama no kaka no wene gi makoduogo kaka wuon chama to yudo ka chama ne ochung kaka notima ang'owa kaka ne oketo to mano nyiso ni nyaka giket selfish interest aside mondo giwachi ni chama ni en chama mose live higni gitema koro sani timo anniversary ma 20 years mondo mio live beyond kama entiere sani nyaka ging'eni leadership kae gidwa ta chama ni nade nikech sani gimineno ka leadership ochung kineno jagoro maduong' kochung to wacho gima eno ogine to wacho ni ana chung matek nang'owa ne chama kiwinjo chairman ka wuoyo to wuoyo ka gima ji ariyo gi ok bede koma achiel manenre koro yudo ka chairman wacho mare SG wacho mare, deputy party leaders wacho mage, moko pod ywak ni be treat gi kaka second citizen nchi winjo kaka governor ma Kisii wuoyo Simbarati. Koro yudo kaka nitiere ka ng'ato nitiere gima enotimo ang'owa owacho kende. Kineno deputy party leader ma Vihiga Otsotsi senator be ka wuoyo tido gi penjri ni to ma ok en ODM mane ung'e choncha. Experts modhi e sirikal kata de gibed mana ni ne gin jo ODM mokwongo nego jogi ong'e chik ni chik wacho about cabinet wacho ni they shall not be members of parliament temo mine no kata jok mane ni e bunge Opiyo Wandayi gi Mbadi ne nyaka resign mondo mi gidhi gitim ang'owa gidonje sirikal sama gidonje sirikal no ok gidhi tiyo ne joluo gidhi tiyo ne jopiny en mana ni koro ng'iyo ni be nitiere equity sami donjono beja Kenya te nitiere kayudo kony monego beni otenre gi office motimo ang'owa omi to mano be ok wach niya ni kidok dala kuchocho to kiwach maendeleo mikelo ne jokocha nyaka inyisgi nikech mano be en dwach japiny nge japiny no be chulo usuru koro kidhi ka in kaka ja energy nyaka inyisgi ni wan stima watimo kama ka in ja pesa kaka koro Mbadi nyaka wache ni wan usuru mwachoko mae kaka wapogo pesa no jopiny to kinyalo wacho ni koro nikech inonego beni timo oversight kaka opposition kori umo wang'in nikech wacho ni history otimre ni treasury ne pok watimo ang'owa ne pok wayudo nitie kaka inyalo timo positive criticism mi wacho ni ndiyo wan e broad based to gik matimre gi ka en gima ber be puoyo nikech sirikal be sama timo gima ber to nyaka bi wuog mi wache niya wan wasira achiel ariyo adek nikech sirikal ni gima nowacho waneno kotiyo maber kae to kama be ok ti maber to wacho niya kae to nitiere remo manitie to remo ni be sirikal nyaka nikech an kadok ne japiny to japiny penja niya sami wacho ni ine sirikal no to sirikal no wacho ni tim achiel ariyo adek dak sirikal timnwa to kama intiere no bine no ka sirikal timo kako timang'o onego tim koro miyo konyisi ni ka ine broad based to koro umo wang'i kabisa ma in koro wacho mana ni ber makata in koro jabathini ndoketi wacho mana ni ber wane broad based koro ka emine no kantiere tung manitiere ODM kechaparo ni ODM struggle for identity gima gintiere sani nikech tielo achiel nitiere sirikal tielo machielo ni oko koro gitemo ng'iyo ni to makoro tiendo wa ni oko ni ka ng'a wacho ni sirikal rach to tienda mani iye ni ong'ado oko
ka ng'awacho ni sirikal ber tielo manie opposition ni botima ng'owa ong'ado koro kanye miyudo ka koro ODM nitiere kamarach ahinya nikech nitiere kaka ODM ne opposition itself kaka political party nitiere gik manong'ego to mani ng'eni wasebet kwacho pile ka niwinjo kata kwacho pile ni elections mantiere mabiro ga gin political parties gin ga special purpose vehicles ok gin ndio ideology no gi manifesto to nie kalatas to koni to samise in fact the moment ma political party okoido loch mane kaka pane gi kauga gino to gi kano gichako gi revive after 5 years koro sirikal manitiere ema ji teng'iyo ga ni to manifesto ni manowacho ni ang'o manowacho sani ng'eni conversation ma wantiere go ni Kenya Kwanza no promise 9-point agenda gi ang'o ma Kenya Kwanza ose implement e gigi poka winjo ka ji wacho ni ODM no wacho kamae to kuonde ni kata ka wane broad based ere kaka gi advice Kenya Kwanza mondo sieve gik mane ODM nitiere godo gi Kenya Kwanza mondo mi ja piny manitie nikech koro wane broad based ja piny manitie mane nigi geno kuom ODM cha ang'o magidhi magiyudo nikech asewinjo ka leaders mag ODM wacho ni kama koro wachope ni gik mane wasingo ne ja piny mira gik ma jo Kenya Kwanza timo ng'owa timo koro mane makoro kaka in leader mondi convince ja piny tinyise ni an gimomiya support sirikal nikech gik mane wadwa timo kaka wan chama mar ODM gik ma sirikal timo sani e gik mane wadwa timo koro wasiro sirikal mondo timnwa giko but ing'eni sani gima wuok ka wajumbe mag ODM gi leaders mag ODM wuoyo ineno ka gin selfish interest ng'ato ka ng'ato gore nikech ong'iyo ni sama wuoyo no katieko wuoyo makao sima wacho ni winjo kaka wuoyo to nitiere kaka en be benefit no timang'owa obet temo wacho nang'o nyarawila gino kadona Keto wacho do nyarawila gini winjo maler iwinjo maler okanora okanwa nikech kata an be kama ntiere ni kaka jafwamba be ntiere gik manyalo wacho makango gochna ta wacho mabeni dong ni winjo kaka nasiro nikech apuonjo japiny koro mujumbe be samo mako microphone ka wuoyo ing'eni wacho ga pile niya politics is about interest samine no ka interest wa converge to mesa ni wabu wuoye mo winjire wate samoro interest mar mheshimiwa Piwanda mar mheshimiwa Malego Usonga en yaro ndara mawuok Luanda kidhi Siaya to oseng'e maber niya ni interest no nyalo mana yudo kopako maber mo wacho ni kama wantiere history has been made kopaka ang'o maber Victor ubike pogini adwa ni gonyo bika poka mi thuolo gavana ibe mi achunge komne madhi kabisa mano unemuwacho an mano kawacho ana sewacho maber niya siasa iko gi parables koro kagoyo titieko gi wiye nitawacho nang'o but the truth is onge ng'at mamanyo ga loch ni omanyo loch ni to interest mar japiny mokwongo ong'iyo mare kwanza kawuono ji dhuma na gi ngeche ka okang'eyo gimipenjo nyaranyara mondo aduoki wach karatandi dwaro ang'o cha nyarawila ne temo kelo wach moro kanisa moro ka wang' wuoyo kamano komiye tur fuong to wang' wache koni ng'acha no wuoyo maber kuomi no nitiere wach ndara moro miwacha adwa wacho ndara na penjo dibed ni samoro wuoyo kamano nikech chenro mar loso ndara mawuok Luanda kidhi Maseno en gima nie to mano nyaka tim nikech ing'eni sami bede elected Kuba kano dhi State House mwacho ni dhi manyo maendeleo nodwa keni maendeleo ni ng'anya bunge kora tandi to dhi manyo maendeleo kuma manyano nang'o ilongo ni political goodwill uroyo mabwana ODM at crossroads ODM is not at crossroads wacho na Kisungu ODM ne kanye shida mar ODM en gima Nyaraila wacho mugik mang'eno kudwa wacho interests dwaro selfish individual dwaro mag jotelo go giwegi mane matimore ODM ka wachagagcha nikech tarik 10 dwe mar achiel higa ma wantie mar 2025 Central Management Committee mar ODM noromo magi wacho gik mang'eny achiel kuom gik mane giwacho kendo adwa somo ka mondo japiny owinji
Negi wachone, we call on members to remember that ODM remains a distinct political party in competition with all others to win power by democratic means. To win power by democratic means. One year serikal, jo 1 year serikal, kikwapeng serikal. Is that a democratic means? No. Mane democracy. Dongero ginyisi kama gichunge. To this end, we must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums for our competitors. Okidwa pako jomagi dipiem go. Chairman Marodi Governor Homa Bay County. Nyinge. Gladys Wanga. And the Central Committee meeting? Nyocha ene burano. Kaka Jakomnya kubedie. Secretary General Marodi Edwin Sifuna. Nene burano? Mabendo somo statement chengono. Signed by all members. Yes. Deputy Asimbarati. Nenitie. Deputy Party Leader. Yes. Osotsi. Nenitie. Governor Mombasa County. Nenitie. Manyisi ni ODM kanegi rado magi loso negi winjore nigi yie ni mokwongo okwane sirikal emomiyo giwacho ni they should remember nyaka gipar ni they remain a party committed to gain power by democratic means. Manyiso ni gidhi ombulu to japiny go ombulu to yiero gi to gikawo loch. Gikawo loch e yor demokrasia. Ok moro mare tok pasiani. Kata no gwela mondo abi. To ng'ato biro nyisi ni ombulu iko karango 2027. Koro emomiyo awacho ni gima timore e ODM mana kaka governor wacho to nyara wilo wacho ni samise loso mi wacho mi pako maberno to chalni nitiere mit kata ber moro midiro timango mibro yudo ki in self inducement. Kana winjo kako duoro ngwen loso samanye en gi governor no wacho ni Edwin Sifuna has not veered from the party script. Ni Edwin Sifuna pokoloso mokogore gigi ma party dwaro. Kana winjo deputy party leader Simbarati to wacho ni ODM nigi spokesperson achiel ma en Edwin Sifuna. Gima Sifuna wacho e party position. Don't Sifuna en duond party. Echung mar party. To koro wanga. To koro atan meli makoro nye threaten siemo gudo wango rengo. Tiworo ni to kara gin party gien mane. ODM. Nikech ODM to the last meeting nikech ngeni wabende wajofuambo nyaka wabed rujura adiera. Position mar party en mano som tok Central Management Committee. Matoke kanyo bende acting party leader Professor Peter Anyang' Nyong'o bendo chako golo ote moro mondiko ki en kaka acting party leader mo wacho ni ODM pod bro medo chung mar kwedo gigo maricha serikal mar neno ne japiny oyudo hakine mar neno ni ratich japiny okotim nade okoroch kamora mora. Adwa duoko jo ODM chien ni kama giyudore ni no wachnegi chon no pimnegi chal mna ni wigi owil. Tarik 26 dwe mar abiriyo higa mokalo mar 2024 kamora lego ka ni dondi en chieng' tich abich ka iko jaduong' Omondi Ohanya. Omondi Ohanya ni en jaduong' MP Mararieda Otiende Amolo. Agri James Bob Orengo kaloso no wacho ni wan kaka jo ODM nyaka watang' ahinya. Gima wakasore wadhirore ni wadwa donje ni nyaka watang' ahinya gini bro hinyowa. Mano wacho ni kapo ni wadwa donje gini to wandikre uru kodgi piny. Wandikre piny wamanyuru wan gi party man go kinde gin gi party man go kinde wandikre uru piny mondo wang'en arrangement wakodgi ni chalo nade. Tang'o miyo wadonje to bro konyo wagang'o manitiere kaka jiondika ng'owa jiondikore piny kik tikore ka nyamburko for convenience
jomoko nokawo rengo mooyo moloko piny molawo 1 hour mukone ni owerego olos Siaya nosemiye Siaya weche matimore Nairobi otim ang'owa oaye. Gavana Orengo noseneno ni ODM bro chopo kumobete ni ka there is nowhere manitiere a written agreement or a working arrangement between ODM to gi UDA kata Kenya Kwanza. Dibino Orengo ne wuoyo kamano nikech en kom mar acting faith leader no bae. It was a sane and brotherly advice nikech bed ni ODM ondikore piny gi UDA ni wadwa donjo to dikoro language mar party en ni we are in a coalition gi Kenya Kwanza. Yes, gimoyangore. Ok mi panda makoro jikiane ng'oni kanye nikech emomiyo poda wachoga ni Nyarawila giri no ndiko ni Central Committee Management Committee meeting ni ngum ni both koyware. Weche mineno oko gi nyisi the kind of meeting manotimore nikech ka chairperson wacho mare deputy party leader gi SG wacho mare nyisi ni kate burane chal ni ne onge loso manotimore nade manowinjore. To kara statement mane gigolo to ne gigolo nango ko kitimo ngoto giwinja to ne gi omiyo owacho ni wan jofwambo we must go back to this statement and say ni kane party oromo ang'oma ne giwuok oko magiwacho kendo anyalo paro bang' kosesom statement to Eric Owenga okawo Gladys Wango chungo da side mowacho gigi gi dholuo gik mane giwinjore bura emomiyo ka kendo koro giwuok oko to giwacho gik mopogore gi mane giwache burane wawacho ni ODM ka ok ni party oni at crossroads because it is a party of records. The last known meeting ma party notimo mowuok gi ote en manosom tarik 10 dwe mokalo gi Central Management Committee. Pok gibedo gi mora kendo to kaponi no betie to onge records no kolandi wakia gichano gibedo gimoro kor jomani senior nego wachni ya ni koken ODM mani at crossroads then the top leadership of ODM is at crossroads e gima corona bire bande chunywa itire gima sinyo kelo kanyo manyisi niya kan tire ngamonego lawi e party to en Sifuna koso en jok mano dhi atiro gi statement mano somcha ang'o miyo Sifuna tiluongo nyinga ang'o momiyo kelo wach mar lawo ji party ODM reformed gimatemo kelo kae kiwinjo mbaka manyo gore Victor king'iyo kata mano bok mapacho ka tibiro yudo ni gima miyo ipungi penyo tang'o momiyo ji loso kuom ODM moloyo party mora nikech UDA chose to Mudavadi no donjo gi mare wacho ni ma is the largest party in East and Central Kenya of Limpopo gin kendgi magiwacho Victor tingega ni ODM ntiere ga nyadhi moro mobiro gago mata kineno ndalo mo ODM timo campaign margi to ntiere era moro mantiere ga kuom party no mamiyo sama gimoro mule tiro ka interest bedo mang'eny nyoro kanye ng'iyo boke ma Josta Saturday ni neno headline kawuono ke ng'iyo boke moro mokadwa lunga chiel kuom bokariyo madongo pacho ka wawach ni Standard ibiro neno ka giwacho ni koro gitemo mondo mi gi counter gik ma William Ruto osebet ka timo kanye Western king'iyo media the last 1 week rango ODM to king'iyo ka entire mbaka moko manyo gore ma chiel kuom penjo mana penjo Didi to dipo nono ni Sifuna Men in Black bilao emomiyo kori winja wacho ka to kelo gimi winjo jai wacho cha no sebet ko accumulate position mar party to king'iyo statement ma jai pod wacho no to statement mano somno en ni negi wacho ni ok gibi goyo bul jomoko king'iyo ni to ire ng'ama no okuongo goyo bund jomoko koro ng'ama okuongo goyo bund ni en ng'ama no onego bed ni lao kose ne ng'ama no onego bed ni dong kuom awacho law in kuom jaote ogolero samoro nitie joote mopogore nitie divergent messages gima jay wacho cha e kama chuny wach nitie ni ora gak dhano osebedo ka gombo ring'o ni kuom thuolo mar ariya mae bende wach manyo oduro ng'wen bo yiere koda
ni en sa chiemo to koro ka ji chiemo te ok di nyis ng'ato ni chok maromo nade sama ne Nyasaye okelo mana koa e polo to nomiyo gi maromo gi chamo odiochieng' to moko kuom bedo ni jomoko jodonga ich jomoko ne kawo mano madhi kan koro ka gikano mana dholuo mar dware thurgi alano biro gi jabono Jasako Bungu ni wacho ni bith mar pandi mabro goli oko koro ng'at ka ng'ato ng'iyo kaka ng'eto to mak mana kabaridik mak mana niya jok ma pandgi bithni ok onego siem jok ma pandgi dik gin ging'et ang'eta to ging'et ka giling nikech samoro ng'ama onge palani bende ja ODM ng'at ma ng'ado gile mar mesa ng'at ma ng'eto gile pod en ja ODM ng'at ma ng'eto gi pala ja ODM ng'at ma ka gilaki jogi gin jo ODM giduto te koro mae e kama party joyudore Victor duon wach be sine pokoti duon wach be aparo ni kama koro wantiere kaka koro waketo gik mokelela jo ODM be koro nego kwam sama ne joma no kwongo dhi State House ka group mar jalango gi nigi joma no dhi moko kech no gikoso ne gineno mana ler motelo to koro jakumoko bodogo timango oluogi koro kanye monego gichake mokwongo mondo gikete lelo wach ni koro history in the making ne gidhi kapoko gonyi gima temo wacho leadership masani mar ODM onge ng'ama ne japiny ogone kura mondo kaw kom lemogo kata party delegates e leadership note emomiyo gi onge gima ne Otieno Kajwang' wacho ni fidelity to the party loyalty to the party bado kimanyi no clip no kanyalo gionge go gin fidelity margi gi loyalty margi en ang'owa eigi jomadongo agomo ni koro wege kanyo kaponi timo moro moro kodi okay senior pokotieko padgo emomiyo gima dhi reso ODM en ka ODM ogo ombulu ma delegates mage oyiero jotelo mag ODM mane madhi konyo ODM asewache kama mar adek mawacho to bo nyalore dhi konyo koso dhi baro bineno ka dhi konyo nikech sama delegates oseyieri cha to gimi legitimacy mar bete komno to koro bro timo gigo ma party timo ang'owa party dwaro nikech Raila Odinga emose bedo koriwo wi ODM the blue nikech en gi position mare onyalo luongo jogi toketo gi peny to kone un joga ute party ni adwano ring kama to nikech koro dich en Edward wan Josako ng'e ni Edward no economic activity kende mwatimo puro ni okwaberie Edward kende gimwaberie koro nikech en odwaro koro party odonka jomoko neno no decha ahinya oonge gi sa mar luongo gi mondo kwergi ni ooyo kae madwano ringi koro ng'ato ka ng'ato timo ang'o wacho nikech deputy party leader wacho mare SG wacho mare chairperson wacho mare jodito matindo tindogi suji elections ang'o coordinator suji organizing secretary giteki yudo ka giwulo seliete mathindo thinde kor mier kuonde ma gichung'ene to ng'ato ka ng'ato wacho ang'o mare to wacho based on interests mage mondo ka ng'onene to gima Nyarawila no wacho chani to nego to ting mane madhi dwa ketho ODM emomiyo ODM nyaka pange ombulu machiegni mariero jotende to bende agombo ni ng'ato kigwela dhi abedie parliamentary group meeting monego gitim ng'ato kigwela nikech osiepna Kibagendi gere nokone gin gisewuok ODM osechagi gamina owinjore kaka jokisi go nyocho loso jotelo mag Kisii county nyocho loso kama Nyakwara Mungajwang' kadoro koda weche moko momoko e ODM giwacho ni chal ka gima gin okomigi pok maromre kod oganda gi to gisechung' kod duond bura mar ODM kuom ndalo buora e weche mag miyo jo ODM kura e yiero Nyakwara Mungajwang'. Anthony Kibagendi na chiel kuom jotelo Governor Simbarati be nyocho loso magi temedo gido chal mar weche e duond bura mar ODM winyen na Nyakwara Mungajwang' kaka moko mo jotelo ne oloso
Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Hiyo ndio tunataka tu. Hizi zingine ukipewa ni bonus. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Na tena hatusongi nyuma. We will continue. We have decided that if you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. Tunasapoti huyu anapita, na sapoti huyu anapita, akifika huko ndani. Aneno kanyo ka wakier matin nyakoro mgajwa gavana ma Nyamira County Amos Nyaribo Kaloso okenja kanyo mar ODM kata kamano party mare tebo chenro mar Azimio yiero ma okalo chen kacha winjo kanyo ka senator ma Kisii County bende nyeo loso to kata kamano chunywach ne wagomono mul to sa oyombo nyakoro mgajwa ni kelo wach moro kaka senior wacho ni ogombo ni chieng' moro achiel PG mar party mar ODM oluonge mondo dipoka omiyogi weche moko manyalo konyo party. Mano de ber ahinya to en mana ni na remind no nyalo bedo MP without portfolio. Bondo pod nigi ng'ato. Dipo ko nyise ni yo persona non grata. Koro kaparo ni koro okapa ni nyalo yiene but aparo ni PG mar ODM aparo ni nego gidhi gitimane soul searching mondo ginonre giwegi kendgi kaka party mondo gine ni to be giwuoyo achiel koso giwe nikech demokrasi boyi ng'ato ka ng'ato nyalo chiwo pache nikech kako yiere en gi mandate mar japiny lakini no ko yiere independent no yiere chama fulani manyiso ni jok mano yiere go no yiere nikech ideologies mag chama neno koro manyiso ni samo wuok ko wacho no timo position to nego be gidogi nyiswa ni na consult joga to joga wacho ni mae kama watima ng'owa ma wachungi koro PG no onego beni duond japiny duond ng'amo yiero gino be bedo factor de buran yero kama na nyama lore kod osip ne managi somo go mbalariany ma bene jaod bura tinende ma jakanyo mar ODM mano ke bade ko wachine wadhi dar kaka jokisi nikech okomi opoko kata kamano leader of majority a county assembly ma Migori Mheshimiwa Ken wacho kama ni wanotiyo gi sirikal okwane sirikal gima chiemo to nyaka chiem tekne gigero nwa piny watch opposition katiba ne oseloko wan gi minority gi majority positions machielo ni positions bedo informed gi interest ma represent pogruok nitie kind joma ne odhi kegen to gi wan mawachiwo mana experts Victor gola pache ang'eni sa osedhi to amake gi kama okeleno pod waduoke mane gima wawacho ni inyalo tiyo gi sirikal kidong gi wi pod in godo Mheshimiwa parne kanyo winji ni nyalo tiyo gi sirikal to sami tiyo kode ne ok moni sirikal nyiso sirikal Migori kama entiere no ni ji toyo hospital ya thonge ok moni ng'eyo ni somo mar mbalariany orochore sama wawuoyeni nyithindo dhi gomo university ka jo segomo mano bende parne Mheshimiwa no sani mondo mi sama walose kaini to par lakteche dhi gomo nurses clinical officers ogomo Migori kanyo ng'o mamone wache wechegi to samo tiyo gi sirikal waparne mana ma county kende ni report manyo wuok mar EACC uchiwo mibadhi kendo loso ku mibadhi matimore county ma Migori to gilinga koro kapok obire mar William to kuko tiekre gi Migori orit mwandu jopiny Victor adwa bire wacho Mheshimiwa na otemo gi ODM ne nikech wan gi weche mag sha mabende kulonge majap gi weche mag nek ma oya ema osebedo katimore dala maro mabe gi sia gi Migori be gima adwa bire mondo ago wiye seconds ariyo kende duoka gima je kelo to nyara wila bende kelo nikech ng'eni kae ok wawuoyo Victor nitie information mathoth ma wan godo mamoko ok wapedh ga ilela ka moko wachungo kocha to kelo nikech ji moko makware doka to Mheshimiwa gore ma piny kende to kare gini jogi ong'eyo koro ne en tulo maber mondo mi a leader o emaji ODM ka
mbaka mane wagoyo higa mokalo Mheshimiwa Ken wacho ni no yie kod ni gima rach to nyaka kwer mana dier erokamano mheshimiwa mane ma wasewacho to chak gi Migori to chak gi Migori kapok obiro William gima wacho ni pako William aoyae ka ji tho hospitali ma ok wadwar koro Victor ma en thuolo nyalo paro je nyalo paro Nyaraila bende nyalo paro nwago ga chien kacha ka men moro ne nitie ka ODM ka en to ka jakom owuok odhi EU ere ng'at mabiro kawo kare mbaka no nogore ma nwawacho ni jatelo wuoka koro mae ne en thuolo kuom jotelo madito mantiere ODM ka kotelnegi gi chairman mar party kotelnegi gi jok manyocha nonwang'o positions gi mondo otim gima kizungu wacho ni showing of leadership jatelo nyaka bed ng'ama hore maka poko wuok odhi ochiwo statement ka poko wuoye liel to ng'eyo ni statement mawacho ni dhiriwo party nade koro ma en thuolo ma chairman mar party gi jok modong' gi te ne ng'ato nigi thuolo ni mar riwo oganda mag jo Kisii ma loso ka mondo mi gifil ni pod wan e iye ka oganda jo Waluya ka pod wan e iye ka en thuolo mar chairman mar party mondo mi onyis jomo dhi e sirikal to gi joma pakega en koro loso ka ji te oseloso nikech kata Sifuna gin gi be pod ni e buoye te koro en thuolo mar leadership to king'iyo to koro ema vacuum cha e fuok cha koro neno ni kare jakome manyori o party kanyakla ere ng'ama nyalo konye maka jakom bende wuok ni koduoko to nwang'o briefing ok mana ni ng'ane manodhi e State House gi ng'ane mano ojowo machalo kama iriwo party wiye wang' achiel machalo nade e kidhi mi mantle no erokamano an gi penjo in gi penjo mari ka jo ODM wacho ni koro nyithiwa ni e sirikal jolony experts jo Mombasa dak wacho ni nyithigi ni e sirikal to kwane mwago siasa koso jo hogeri ka to onge sirikal mar ariyo ng'ato chako paro na par ni kamane iwacho ni Kibaki notamo Raila ministry mar finance na par ni Dr. Oburu Oginga ne assistant minister mar finance no bende koro jaluo sega chope treasury kanyo mabende otiyo mna maber mbadi oke jaluo mokwongo koro ng'ato bende konana par kata ging'eyo aito sigana bende to buru bende otiyo maber mondo kik distort sigana bende ne wan gi joma ntiere kuku mane yalo wechegi ma Mheshimiwa Malego usonga ne nono kana chiel kuomgi idonge kare ma bende dongo ni House of Records mana kaka bunge nyakona ngajua kendo wan gi Hansard Writers mabedo beda kicha ndike kendo wanyalo retrieve ng'ane script rundown kata kamano mane kaka wanene ka to in bende nyalo bedo gi pachi demokrasia wacho ni ji nyaka bed gi paro mopogore mane momiyo piny bende bedo kaka en nyakona ngajua mopogore kod mano wach man Social Health Authority SHA kuome osebedo komokero kuom ndalo buora nyocha ka bura mano kelo kanyakla jokanyo mag National Assembly mar poro wach kapok gichako agenda margi mar yawo bunge bang' yweyo e dwe mar 12 gi chako higa manyien nyocha obedo e kaunti ma Nakuru e boma Naivasha kama achiel kuom weche mano mienjo en temogo peksen ni to bende SHA tiyo koso en gi ng'ikruok moro riri mar wach mano wuok ni neno ka gima jood bura ahinya ma Kenya Kwanza mane jo pako kendo puoyo mokalo chenro mar SHA ne oloko tanga ka giwacho ni adiri makende nitie ng'ikruok achiel kuomgi en jatend kweth mathoth e bunge mar piny Kenya Kimani Ichung'wa maber nyowacho na adieri makende SHA ni kod ng'ikruok maduong' ahinya ka wanyalo yudo duol ma kaka jotelo go noloso nyakwaramogi e wechegi te achiel kuomgi en Mwangi Kiunjuri ma bende ne oloso e wechegi unyane kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea Wakenya kuwashoshea wale ambaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa kubwa, na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hisha. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakuweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Mana kama nunya kwa mgajwang Governor Adona Chak Manakuri nikech wechano kama soponka uono nyis wajumbe ma Central go ni giwe pimo wiwa atieko wacho rado pino gokinyi makasugeni kawuono kech sama ne walose weche mag SHA ka ne giyawo dhogi malach
tiyo kendo giwero William ka giwacho ni gigo opposition ema ok dwa timo nade. Koro sani eka nyogi ai polo gi lor piny manyoro manyocha jok mantiere ne nyiso gi ne SHA nigi ng'ikruok ok norach to nitiere gik monego los. Koro kadwa wuoye mang'eny weche SHA Victor. Okay, dakika chiel. Mana ka dhogi Fred Kanyana paro ni gimonego penj wajumbe niya jok mage maloso chik. Chik gi dong no kadhe bunge. Dong inyalo paro kane wapenjo kata mane gibedo discuss ngeche ne gibiro chik 4 together. Ndalo mane chik ni bedo considered buge ne ni empty. Pile ne wawuoye wach mar quorum. Koro sani ma koro ka koro bedo implemented koro kendo giwacho ni gini nitiere gi fuom. An aneno ni gino konego wapenj sirkal maduong'. Onego wadog ne wajumbe. Nikech ka adieri nitiere fuok to sani no onego beni gi kel amendments. Mondo giwach ni kae mwanene fuok wanyalo loso nade. Senior. Ka ok ochuni to kete mang'o? Kilose. Ang'o miyo giloso? Adwa wacho nu ka ni campaign mar Rigathi Gachagua gi Lange en campaign miluongo ni payslip revolution. Emomiyo sani ka Rigathi giri owacho wach shane nok ti to giwacho ni ka gikawo loch to gibro gole to gigolo affordable housing to jopiny bro miyo gi ombulu. Emomiyo ineno ka koro jogi biro to kawacho ang'o ni kuonde maricho gidhi timo ang'o gidhi loso en siasa. Okay. Ok ni e chuny gi nyaka gitim. Rigathi emogolo gi kuma yande gi. Ero kama na yenya. Chalo siganda nyang. Kuoko kone oyudo ka osiepe marao mabende gigogo abale na tuo. To kamoro yot mondo mi winji kendo yie kod wach ne nyakora mga jong. Mopogore kod mano chal ka gima ng'ikruok kidek bedo e lai mar thieth kata sekta mar thieth ka banka telo mar Donald Trump wacho ni hola gi konyruok ma osebiro ka ichiwo ne pinje kokalo kuom duol maga mokonye pinje mag Afrika mar piny US ma iluongo ni USAID ne ochiwo thuolo mar ndalo 90 mag ng'uko chenro mage e chenro mopogore opogore. Tinende oganda mathoth luor ni tiene kidek wito thuolo gi mag tije kanyakla kod sirkal bende nyalo koso yudo usuru margi maging'ado kokalo kuom pei kanyakla kod pesa mijuogo migepe mok mag piny owacho. Ma timore ka jotuo mantie kod kute mag ayaki nyocha ogolo ywak margi ni kamoro ngimagi nyalo biro rochore. Ma bire kinde ma jatend ka director maduong' mochung' weche mag thieth e Kenya ka nyocha osingo negi ni sirkal mar piny Kenya oseketo kenge mowinjore mar biro neno ne gida ndila makonyogi e gayo kwiri kata kute mag ayaki e pacho ka. Jomadongo ma wach manitiere kodwa ka governor. Jali osedonjo telo. Ogolo koke. To liet mar koke ni osechako neno. Wan kama chalo nade? Wan kama tek Victor, taparo ni nekech sa. Trump ncha nochako wacho gigi chon. Kapok odonjo kata telo ne adhi timo gigi. Aparo ni en gima tek kendo en gima pek ka waloso ahinya yedhe ma konyo oganda kedo koda kute mag ayaki Victor, nikech ing'eyo ni gigi gin yedhe mosekonyo dhano mathoth kata sama wawuoyene gimedo ngima kendo sani ayaki ok en death sentence. En tuo ma ng'ato nyalo yudo tiyudo ka ng'ato dak kata mana higni 40 higni 50 moti mobed mangima. Aparo ni gima sirkal onego tim, sirkal mar Kenya no onego bed ni gitim analysis mar situation kaka gin kaeto gikel communication ma proper ne jopiny mondo gigol luoro mantiere ni pod ok gigole maler. Proper communication mondo ging'i ni to contingency plan mane ma gin godo. Nekech pesa michoko piny ka ginyalo ng'ien to ere omenda ma ginyalo divert. Nekech thieth gi ngima mar jo Kenya pekie moloyo. Wanyalo weyo nderni moko mane igero. Kata ka SHA michoke pesa mathoth ne dini. To ka gino tuchi midino ma corruption mondo ging'i nekech pesa ni Kenya ka Victor mamanto ko wuondi manyalo chulo yedhe mi magayo kute magayaki gi. Koro nego beni government ong'iane priority makata ka ene budget mare. Omenda moko ne wabedo ga Victor pacho ka ne wanyalo paro ka allocations moko no ket ne Asla Fund. Manga munge kuma dhiye billion turi no dhi. Confidential expenditure. Yes, youth care industry fund. Ere kaka ginyalo priorities nekech ing'eyo ni ka osachi odok chien tidok e payslip mari ting'iyo ni magi gima koro nawera godo kana chamo makati de kodiochieng ting'iyo ni anyalo chamo makati odiochieng achiel kata koro chame maonge blue band lakini achulo school fees. Kora paro ni mane monego ng'i to mogik ewi wach ni Victor na winjo ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta lose wi wach ni to loso ka ng'ama ne ok obedo jatend Kenya ka higni 10. Ni eko wacho ni sirkal ni mondo owere gi weche mag kwecho nolosi to Uhuru Uhuru anyati wuon ni
Uhuru Maka Kenyatta ni owuon emano wacho ni Kenya kae ni kwale 2 billion odiochieng' mowuokie telo ko wacho nani ng'ama ne kwalo pesa gi. Koro kae to konyal sieme sirikand William Ruto ni mondo ng'i o ekwecho to en owuon bilion 2 ni sani mano osewuok koni ne gi thuolo maber unless pesa gi ni kwalo to donje ofuke. Kora paro niya yes nikech no nego nyiswa ni makoro en oko ni ng'at mane kwalo bilion 2 tembe no kwecho ma embende nitie gope moweyo ka turi. Kora paro ni en thuolo mar sirikende mag Afrika kotelne gi piny Kenya ka ng'iyo laini to ere kaka jogi biro yudo to mogik en ni communication nyaka koro wuok makare mondo jotu ma samoro ni gibuok gi parruok gi kiondko. Government mana kaka ne Mutai ne loso cha nyaka koro giwuog ma gilero wach ni to ji ochomo kanye to clarity mar wach ni kanye. Erokamano. Lulu mosebedo ka nitiere Nyarawila en joka golo en usuru mar jopiny Amerika to kaka itiyo kode Kenya ka gi pinje mamoko okosebedo ka lera ahinya. Mano be maluru mosebedo ka nitiere ahinya. Ing'eni conversation moro na aneno kadhi mbele Amerika kucho tapani kata institutions mang'eny mani wacho ni pesa ni kaka mar USAID nichitiyo godo gi CIA mondo miyo roch sirikande mag Afrika gi sirikande kuonde manche gidwa donje. Mamano be aparo no donjo mane buo sirikal mar Trump. To aparo ni kawa duogo Kenya kato gimonego be ni timre mana kaka neno Fredo wacho ni nyaka bede communication maler mondo sirikal wach ni kata ka fuong ni nitiere mar 90 days freeze ni to wan nitiere kaka wapangore mondo mibe japiny onego ng'eni ni gini okenie ni gima definite no wache ni 90 days manyiso ni en dweche adiwa dweche adek to dweche adek ni nyaka wabed gi contingency plan ma kuonde manche yedhe nitiere nyaka bed ni yedhe dhi mbele mondo joyudi gima paro ni tago jo Kenya ni nitiere jok mabedhi loose teach jok manche tiyo kuondego maparo ni kata communication ni neno kose dine ji me wacho ni koro sani tich gitimang'wa kik gibi mang'eny gine yudo ni kichak dhi tich tarik 1 dwe ni koro mano be aparo nogo ji gi kibadhi nikech yudo ka sami tiyo kanyo ji mang'eny manitiere mayudo kony kuome sirikal be yudo osuru kuome koro konyisi mano to gi sirikal kaka mar Amerika be nche konyo institution mang'eny kata training kata mag jo security ginigi kata research koro mane mwapenjo ni mar Cambridge sana gine magi konyo tumo kata PEFA kata PEFA kata ma CDC koro yudo kama gik makoro oyudwa kibadhi to mana kaka Fredo wache president machon Uhuru Kenyatta no wacho ni this is a wake up call to gima na penjrani ya kandalo mane ntiere cha endak ne bede gi that wake up nikech ene madino golo wa shidani igni apar mane ntiere cha dino keto wa makano wewa to ne no wewa ka wan financially sound ma health sector nikech ne na chiel kuom big 4 agenda mare universal health care manyiso ni sani no konego bed kata no wuoyo wachni no nego beni kama no wewa no ko bed kata gi shage ni makoro wawacho ni nikech no dino wewa kama ber ma health care ne na chiel kuom gik mane dhi bedo free kaka no promise koro pani mano ben conversation to mogik to gini kik gilokoro mar siasa nikech gini koro en gima inyo ja Kenya owuon kendo mako ja Kenya mapiny koro nego leaders stay be together mondo gine ni to gini to koro sayudo waka what is the way forward bunge nigi tich nikech ang'eni sani wane process mar loso budget mar hik manyonge mabiro koro sani magi gik monego beni kata KEMSA magi gik monego beni koro ging'iyo ni continuity mar importation mar drugs odhi mbele mabeki kwa yud generic ginigo thieth ja Kenya ma kawaida nyaka endelea yudo vaccines mochuno vaccines be nyaka geyudi nikech ing'eni wan ko produce vaccines wan wakelo wan watimo mana mar animals senior kama Nyarawila kele gi wacho gimi wacho ne kuma dwa chake godo adiber ka jumani wanene supplementary budget ahinya to madhi health sector nikech fuok ma weche ma USAID PEFA gerio weyo duong to duong ma sirikal ok nyal timo kende so anad pare ni sani de nitie ktabura mosego piny maluongo partners nyaka corporate level nito koro mae osetimore watimo nang'o nikech ing'eni yedhe ma wayudo as a result of support mar American government the USA ng'eny kabisa to mako ne
piny Kenya kama duong'. Miya duoko penjo moro jomoko yando penja ni to kanyo watimo sigana Citizen TV to gi Ramogi TV ni tang'omio joluo kende mo highlight kaka jogo manigi tuoche magayaki to nyakonegi ni kaluo emagini nonyore ji ahinya emomiyo efforts mang'eny noket kaluo emomiyo ne yudo ka USAID gi projects mang'eny ma support weche mag HIV and AIDS ni timo kaluo nikech king'iyo data to data ne nyiso ni oganda mar luo jok modak alwora mag nam lolwe emane gini ne nyoro to intervention margi no nokonyo malich emomiyo jaluo kani penjo to jaluo oyie chiwore mondo wach kaka jogi osekonye mabedo ni jogi dhi bedo maonge okia kako dhi timo chiedh nadi koro sedonjone kwaduogo NGO economy is very big in Kenya kae. NGOs nitie Kenya kama ng'eny. To most of them bedo supported mnagi ja America gibende. So sama koro ja America oloro tap gi mar konyo no. Temi yudo ka koro ji mang'eny bende dhi timo ang'owa dhi wito tijegi. Nikech Trump kaka nowacho wuok tich mokalo ja ohala. En odwa ni kobiro negotiate kodi to kuongo ng'iyo interests mage. Nang'o gang'o mayude e kubro timang'owa marigo. So dweche adek mowachogi. Apani mna kaka jowadu osewacho nyaka wa reflect kaka piny Kenya nyaka wapenjore ni to poni gini koro ng'ani ong'ade chuth wadhi timo nang'o. Emomiyo od bura ka giduogo juma manyien agenda mokwongo nyaka gibed piny maging'e ni to chike made gilosi mar ng'iyo ni ng'ata manigi tuo ahinya to mar HIV and AIDS Kenya kae oyudo kony koa kuom serikal mamare ma en serikal mar Kenya to chike go ka giloso to bro miyo kata koro pesa ma ji ng'ado ji mang'eny mar shane a portion of it igolo tikoni ma dhi timang'o manyo yedhegi mar miyo jogi otimang'o oyudo konyruok erokamano wach mari mogik governor sane noko mayo wang'o ka Victor aparo mana ni nikech saudi weche thoth kabisa taparo ni gima dwa kwa jowa nikech nitie wach moko walose kanyo nikech sa kad luore gi weche mag nek ma okwako pacho ka ma dhano jonegore anega dhano chuore gi pala weche mang'eny timore en nyaka obede gi horuok mondo wang'e ni to kiyudori situation moro ma samoro nyalo miyo ikawie ngima ng'ato tikuongi pari ya diriyo kapod ok otimore to mogik bende Victor ang'eni weche mag investment biro Kisumu wageno ni gigi ok gibi beda investment forums kaka mwasebedo ka waneno nikech ma ok thuolo mwaneno gi mokwongo bang' ang'eni wabiro duoge kaka waneno ka wabiro goye mbaka ni to bang' ka ne gitimore to ber mane mobirie kopogore gi samoro ni kwan mar welo samoro nyalo bedo no medore kuonde makamagi ere ber ma gibiro godo welo ng'eyo ka wach welo to gin welo tiendere ndie mabiro to gima bedo ere ber ma jopiny yudie kopogore gi pesa jopiny ma itiyo godo gigi kora paro ni en gima ber en idea maber to warito biro neno olembgi erokamano Nyarawela VOJ ambe mar nikno aparo mokwongo gone jok ma owito jogi mos to mar ariyo kwayo jowa ni wang'e ni sani nitiere issues mag mental health ka in gi shida dhi mondo iyud kony mondo ine ng'ato iwuogo mondo konyi to ngima en sacred samidwa kawo ngima ng'ato no para ahinya ka in ng'ama jamirima wuogi dhi iduog ka mirimbi notimo ang'owa skul mok ni ikawi golo godo ngima mar ng'ama chielo to kawadhi wach mar International Investment Forum ang'eno chako wigni tarik 6 kendo William Ruto mabiro yawe to an gi makwayo jowa nikech aneno ko wache ni en local gi diaspora e jok mabiro kendo en towards transformative social economic growth and development kizungu maduong' kabisa to jowa gi waket jowa nikech pile wasebet ko wacho kani wadwa ni mondo wabuild jowa capacity jowa nigi capacity investment no e problem koro bura mwadhi bedo godo no nyaka wane kaka wapuonjo jo obed financially sound nikech nyalo bedo gi idea no to finances kaka idwa yude en shida
Koro bura na hope ni magi gik magi bro ng'iyo mondo gin kata yowere wa matindo mang'eny kichido ka ng'ato tiko school option mokwongo en boda boda. Machielo kar mondo wanyisgi ni kamae kaka inyalo dhi e TVET kata inyalo dhi e Technical Institute. To by the way, Technical Institute go sani be moingo kata mbalariany mineno wate waringo kwatimo ang'owa ka wadhiye. Koro magi conversation monego wanyis ji ni to wa build capacity gi nade. Maparo ni an take away mar burano en ni wabro ng'eni to ere kaka wa empower various youths, women kata gi nyithindo manitiere to kata jodongo moselonye weche magitimo nade magitimo mondo watap ilongo gani charity begins at home. Ok inyal bet ni koro wan jofwambo magine ka to ni e forum kachacha to mondo mi winje jaduond jafwambo timang'owa onge. Erokamano. Senior, mang'eni kore pawi ahinya. Ang'eni Siaya County Investment Conference bro bedo dwe mar adek ka Homabay chone wabedo wiga mokalo chien. Mar jana ni mar ariyo. Migori to pok awinjo wach moro amora. What about Migori? What about Migori? VJ. Gin mana marige pipeline. Nikech ing'eni ma biro broad-based omiyo ka gini nonego bed ni timore higa mokalo chien. Governors mawuok kaka Luo noke kod Mheshimiwa Walu kabisa. Emomiyo an adwa wacho ni an ok aneno gino ok en investments forum. It's a discussion around investments. Nikech aseneno program mare. Nitie gik mang'eny moongego. En program ma ng'eny ne jo sirikal ema dhiye to gi jo siasa. Ema neno ka dhiye. Ok apari ni gintie paro moro manyien ma jo sirikal to gi jo siasa mapacho ka boro miyo ji around keto mwandu. Nikech kapok giwache ga kamo kuonde buduto te magilose. Tang'o mawacho ne gini ndalo ariyo ka gibet Siala Resort to kore ka gibro bedo gi paro manyien maleo maler mar keto mwandu. Paro mar dongruok mar keto mwandu mar piny Luo nosego e bura mano keto nyaka blueprint mar Kenya Kwanza. Bura notimore kanya Nairobi. Koro wadware ground emineno kiwacho maber ni senior ma pawi. Koro senior de wanene program no nikech ma pawe. De wanene kanyo mondo impact. Ngado nyingise ni mugshots mag joma dhi chiwo twak ng'eny molo chuny wach midhi wach. Nikech VOJ kidwa timo keto investments forum to ma bende ndalo mane Homabay timo go nwago mbaka gi Governor Gladys Wanga mapenje. Lwasi mar keto mwandu iseloso maber malomo nade. To bende nitie ji mose experience. Maka nitie ng'ato maketo mwandu Kisumu sani. To mage jok madi keto to gone ji mbaka ni an Kisumu ka. Kama mage incentives mayudo kuwa kuom county, mage incentives mayudo kuwa kuom national government, emomiyo keto bilionde gaturi ka. To kikao platform timiyo jo serikal timiyo jo private sector no goe mbaka. Okaparie kanitie paro manyien ma jogi nyalo kelo. Gibro kelo paro miluongo nang'o textbook ideas. Gik monego tem. To investments ideally en ni agmos ang'ena kao seche mang'eny ajaloso ga mang'eny to juogi oidha. En ni environment miketo. Ka ng'ato dwa dhi keto rice milling plant Homabay. Incentives mage mantie. Factors of production, king'iyo land. How easily is land accessible? How easily is human capital? Mago jok madhi tiyo manigi lony mar tiyo rice milling plant niti. Mage gik mi showcase. To joketo mwandu biro to kone gima jo Siaya wacho ka ber. Nikech king'iyo program to the last day omi governors wang'wen 10 minutes each. Ni mondo wachi opportunities that are there in counties again. On the last day. I mean, so this is talk shop. Ena talk shop. En gima nidwa temo initially mar temo chapo ji. Emomiyo nobedo cancelled ka siasa temo ng'o akere keke higa mokalo. To ka koro nye ji broad-based ni owuok to yudo another opportunity mar time. Okaparie no the yield results. To ko yield results to bende ber. But from where I see it, Sani, okaparie. We must not also be alive to the fact that ni wanyalo timo stock taking. Ni mosi timore piny duoge. Nyaka ni gibedo osekelango.
but e yo machuka ahinya never no kabimi thuolo nikech obado tunga ni Saraj Jalo gimoro kama nyal bengo Victor. No, kawe break nikech jumanyien obro ng'ene to jiwuo nade bikelo geno koso nang'o nikech aneno ka Cleophas dwa kemo mbako ka hope koso onge hope chengen ka gima duong' en ya jo taxi jo bureaus jo tende joma nigi kibanda mopogore welo biro gi jo kuonde mag budho welo biro koro beduru gi stock moromo dipo ka welo go we mwandu ma gibiro go matino wene jo Kisumu to waparu matut nitie gedo boro nitie building moro migero showground ma Kisumu ago moni chieng' moro kata mana bura maduong' mar Kesha obede Kisumu Gini nyaka pogore gi Devolution Conference, Victor. Devolution Conference di Homa Bay. Kiko dhi ochalore achala gi kaka Devolution Conference. Gimo mine no je wache kamano Victor seconds adek ne kichingini mwandu pesa jopiny ditio ka. Mane momi ineno seche moko walose gigi. Koro aparo ni gima nyaka timre kanyo, ero kamano kuom yena wach mogikno. En ni stock taking nyaka wabua tim. Ma ng'at motiyo gi mwandu jopiny e gigi nyaka wabong'e to kik gini debate platform moro mar speeches gi mag campaign kaka osebedo katimore ndalo machiegni. Ero kamano ahinya. Stock taking ni kobro ng'e to pesa motigo gi pesa modonjo bentire balance kamoro koso moro e wadgi nyakor mgajwang nago mona mi wenda thuolo kata jo panel mar kaka wanene thuolo mar wacho magi mogik to kata kamano mbaka dhi nyime kidhi e Facebook live mara Mogi TV gi Ramogi Radio nitire penjo moko masanja kanyo gi weche ma bende jo mane wan go ka owacho ma bende ne ka jo piny pod medo gole pach ga hinya to e wach mar party mar ODM ka bende nitie weche moko ma second nitire moko kuom buche ma ibro bagi mar gomba kama to nito yo mane ma party dhi luwo e jumane nyakwar mgajwang kod sirikal mar Kenya Kwanza ka kamano oriti makawuono ero kamano kuom bedo kodwa ng'wono ma Nyasaye obed kodi kichako manyien mar ariyo kete mana ka kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn